Kajwange no mara Emilio Makare machiegni ahinya chenro ni maro imore entari kauchiel dueno marang'wen kanario prario koda beach waikoni mathoth mago mag siasa anya mago motendre kod tulo mano moche kanisa mara PCA Kasarani wami ler mar wach no kabende warango ni machiegni ahinya mago motendre kod nek motimore county ma Homa Bay kama obila moro kawe ngimane kendo kao ngima nyithinde owuon duto echoni maro imore kaka piraroko pachi layo maro tema chuo kenario ade kauchiel nono kabeni wantie live Facebook Ramogi TV K imbui mar X kachiel gi Ramogi TV Kenya mbui mar YouTube magi thumbeche jatende motelo ne kor katich ne miye pressure mar tich mano siko manane bro riembe basto shida bende maduong' mane en godo ne mar family mar joka oche. Obila moro odere bang' nego nyithinde ariyo kod ore matine gweng' makakdimu e county ma Homa Bay. Wakati walikuwa wanaendelea kupeana bricks wakipeleka juu, hii nyumba ilistuka mara moja na kuanguka chini. Huyo ni bwanangu alikuwa hapa ndani, alikuja kuchukua pesa na alileta matofali huku. Ji abicho yangeni otho bang' odorofa ade krumbore pinye kapodigero e gweng' Maitirio e county Makisi. Tumeona a concerted effort to curtail our freedom to move around the country and to associate with those who are like-minded. Tulo moche kanisa mar PCEA Kasarani kama mane enjalup jatend piny Rigathi Gachagua no yoro mar lamo. To pudo koyot nyaka samalo seni. Nikech kamane ne jenolo mako ne duong. Bing nane wuoyi maduong. Ting koro maka. Higa achiel bang' tho jamadar Francis Ogula. Anyuola wede kod osiepe ne gineno mane. Machiegni nyakoro mgajwang' chenro eno imore wan gi jaloko mara Wilson Ochuka nyinga Lydia Okeyo. Apisa moro mar obila ma jahigni 30 onego nyithinde ariyo gi nyathi machielo ma en ore kapok okao okang' mar kao ngimane oko e yor derruok. Masira ma chich ni okel kaluwore gi gwenyruok e kinde kod minode. Obila no bende oweyo barua ma ondiko manyiso gima omiyo kao okang' mar nego nyithindo adekgo kapok ne odere. Ali Abich chako na chenro mar imore gi report no koya e county ma Homa Bay. Rumbi mar lit kod kuyo okoko gweng' makagoga sub location makawete e kar chud bura makara chuonyo bang' apisa moro mar obila ma oseyang nyinge ni David Okebe ka onge mane ok yor derruok bang' nego nyithinde ariyo kod nyathi machielo ma enore masira ma bende biro kalore kod ywaruok mag udi. Obila no matiyo te sendo obila ma Marsabit ne okwongo nego nyithinde ariyo ma gin Trisa Okebe ma jahigni 5 gi Asad Okebe ma jahigni 6 ka achiel kod ore matin ma oseyang nyinge ni Seth Odeka jahigni 6 kapok ne okawo okang' madere ka otiyo gi tole tado mar ode. Obila no mano weyo chien barua mano ndiko manyiso gima omiyo ne okawo okang' matimo kamano kama oting'o ywaruok e weche mag udi gi pek mano yudo e kare mar tich. Ne okwayo rusa matin e kare mar tich ema kane oduogo e dalane to ne okawo okang' mar kawo ngimane oko bang' kane osenego nyithindo adekgo. Notiyo ga Marsabit ne en ga polis jatende motelo ne kor katich ne miye pressure mar tich mano siko manane bro riembe basto shida bende maduong' mane en godo ne mar family mar joka oche. Joka oche bende ne keto ne pressure seche moko kanodhi katich to shida ne ntiere chien koma nodong'. Kanoduogo loso to notamore loso. Kano involve jodala gi nyako mondo konye loso to jodala gi nyako ne medo mana chwalo. Manodere ni yudo ka jaode ne oriko onge. Manyoro nodhi kono to winjruok nokobedo. Jalup ruoth makaweti sub location Jono Kumu wacho ni chal ka gimo bilano ne omiyo nyithindo go kwiri more chiemo mana gichamo kapok ne onegogi emane okawo okang' mar kawo ngimane ok yor derruok. Ka okoni bilano bende osebedo ka chich ni minode ma bende nodok dalagi osebedo ka chiedho oko mar keny. Simu ni ayudo gi buok kabisa ka ane kanisa ma weyo wach mar aringo awuok e kanisa ma biro kama chandruok oyudore. Adieri anwang'o ka nyithindo adek otho. En bende uliere tol ka onge mane kokalo kum liere tol. Ka warango ot wanong ka nitie chal gi ma nitiere biskut gi mkati moko machal ka gimo miyo nyithindogi. Nge nyithindogi kure dhogi wuok buoyo. Ma wa suspect ne ege omiyo gi some poison substance. Maling mana an go ne wacho ni no chich ni ng'ato nchi wuotho gi chiege.
Jatendangano ne okwayo jopiny manyalo bedo kod gwenyruok moko mag udi e kindegi mondo omany yore minyalo tiyogo weche makamago ma okaw okang' maketgi ma obilano ne okawo. Kawo ngima mari gi mag the innocent, nyithindo mane onge gi wach e weche mag keny, ok yo minyalo tiego weche mag chalo kamago. Andakwayo ni ka wach nitiere kinde miyo gi chwore, to joka jaduong' ne ma oluongo ne kuma ne chiego wae, gidhe family ma idiet family mare mosanindo, no winjo kaw thuolo mondo riw ji ariyogi. Komanda mar obila e kaunti ma Homa Bay, Lawrence Koilem, manoyango masirano, okone gi kawo barua mano obila nondiko weyo chien kaachiel kod gik mamoko mage chechgo ne omiyo nyithindo go eko chamo kapok ne giwito ngimagi makoro dhi timnegi nonro matut. When something comes up within our children, let us come up immediately and solve these matters. This could have been prevented if the families of the officer and maybe the other members of the family could have come together and listen and solve the issue. That could not be, we could not be meeting today in this unfortunate incident. Otherwise, we are very sorry for the family. En masira mapodo kelo buoka chiel kod kuya gweng' niendi bang' apisa mar obila David Okebe kaonge mane oko bang' nego nyithindo adek. Tendo obila kaunti mo be kande wachne gidhi nyime kotimo nonro matut mar ng'eyo gimomiyo de obila nendo kaonge mane bang' nego nyithindo go eko. Alia Beach, Ramogi TV, Homa Bay. Jabicho yange ni otho e masira mar rumbruok piny od orofa adek ma oluar e gweng' ma Itirio Bonchari e kaunti ma Kisii. Chendo matemo reso ji dhi nyime bang' masirano mano ojuko ot ma pod ne igero. Crispin Otieno nigi ler. En masira ma pod omako dho oganda. Odni mar gorofa adek osebed ka igero e gweng'ni ma Itirio Bonchari e kaunti ma Kisii, ka kata kamano masira olime kapok otiek gedo mare. Familia mar Pacifica Buari en achiel kuom anyuola mani kod achiedh nade kod luoro ni wedegi oyudore e midhiero mar masira no. E familia ni, Jod Buari ne owuok pacho kadhi bandho pesane mar matafari, kata kamano weche ne olokore. Aliniambia anakuja, by saa 4 hivi amerudi tuenda kanisa, tuenda kungoja. Naburudi nikapata habari ya hiyo ghorofa yenye alikuwa ameanguka. Nimeanguka, nimwangukia. Na mwenye ghorofa alikuwa pia. So tulikuwa tunampigia simu ilikuwa inalia lakini hasiki simu. So tulikuwa tunaongea tu ndani. So all of a sudden simu imeenda off. Inalia achukui. Apisas mawuok e migao mar kedo gi masira mag apoya pod nie ng'wech mar temo reso jopiny. Na hatuna mahali utaweza kupitisha hata mkono alafu angalie wale na watu wako ndani ni watu gani. Kiangalia pale ndani zile chuma zenye tumeona zikitolewa, hatuoni hata 16 ikiwa hapo, wae 16 hakuna. Ile chuma ametumia, zile chuma ametumia ni wae 12 peke yake. Wae 12 inasimamisha ghorofa ya nyumba ya kuenda ghorofa 3 pande inchi gani? Ji adek ne oseringo e hospital ne thieth makende ka ji abich to oseyangi ni otho e masirano. Nonro bende pod dhi nyime e wi masirano. Crispin Otieno, Ramogi TV, Kisii. Jamoko ariyo kuom ji 11 manyoyudo hinyruok odiochieng' manyore masira mar apaya e apaya ma Kaplong Litein owito ngimagi, kendo ochwalo malo kwan ji ma owito ngimagi masirano nyaka 15 mage timore e kinde ma ji ma otonyo masirano. Wacho ni en masira madine ogeng' poni apaya masotik kochomo Kericho ne nyalo bedo ni kare. Jan migao mar wuoth Davis Chirchir wacho ni gige pimo rang'iny mar math mar kong'o kuom derepe ibiro duoki mar temo geng'o masira makamago. Lori ilikuwa na momentum, ilikuwa imeshika na juu ilikuwa na mziko wa mteremko. Sasa kijana akajaribu kukata hivi, alikata tu moja kupita kwa hiyo boda. Sasa vile alikuwa anajaribu kurudisha hiyo Nissan ilikuwa sasa imekaribia ikakongana. Na mimi naomba serikali naye pia aangalie hii barabara ya South Litein. Barabara yenyewe ni nyembamba na imepoteza watu wengi sana. We are bringing 1,000 algo to our roads to make sure that kama nidhamu ni shida kwa sababu ya pombe,
tuwasaidie wale wanataka kukunywa with denying them to drive for 1 year, fining them 100,000 or an imprisonment of up to 2 years or both. Wangi mag siasa chenro mar lamo e kanisa mar PCEA Kasarani County ma Nairobi mano yore gi jalo jatend piny machon Rigathi Gachagua no bedo kod ng'ikruok kuom kinde moko bang' tulo moche kinde mane rawere moko temo donje kanisa no gi thuon mar monjo ganda. Moko kuom josiasa kod jodolo mano yore alamno okwedo tulo makamano mano oyo kanyamburko mag Gachagua ne otogi kite. Ne en chieng' lamo e kanisa mar PCEA Kasarani e kaunti ma Nairobi. Kanisa no neni kod welo mano otelnegi gi jalup jatend piny machon na Rigathi Gachagua mano ochopo sirogi e solro mar gero kanisa no. Chenro mar lamo kata kamano no obedo kod ng'ikruok kuom kinde moko. Bang' rawere moko tucho kendo muomo gi thuon modonjo kendo monjo kanisa no. Rawere go nenore kabayo kite ka jorit Gachagua temo gayo gi kama moko e komus dola marakore kodgi. Kweth maduong' no wuok e kanisa no gi ludhe kendo lawgi kata kamano ne giweyo kethruok moko chien bang' kane gito nyamburko mar Gachagua gi kite. Tabia mbaya na hatujawahi iona kwamba watu wakitaka kustorm kanisa ndani wakiwa na nia mbaya. Bang' tulo makamano lamo ne odugo dhi nyime kendo Gachagua kod jotelo mano otene noyudo thuolo mar chogo timno. Gachagua tudo monjno gi sirikal ka okwora were mondo mi kik yie ti kod gimarach ahinya to kelo pogruok kod lweny e alwora mar God Kenya. Tumeona a concerted effort to curtail our freedom to move around the country and to associate with those who are like-minded. And I have been very, very, very careful and tolerant, telling our young people not to agree to fight back. Because mpango ya rais ni atumia hivi vijana yetu ya hii nyumba yetu kutoa vita, ndio na sisi tutoe vijana wetu wapigane na hao, atuchekelee Wakikuyu wanapigana. Mimi nakuomba rais, kumbuka mahali ulitoka na huyu Rigathi Gachagua. Watu uko sana, watu tofautiana kimawazo, lakini usiwe na hiyo roho ya kutaka kumaliza mwenzako. Kwa nini kama sisi we are nothing? We are finished. We are nobody in this country. Why are you pursuing us? Si wachana na sisi tu tukae. Lakini tunashangaa kwa nini? Kwa sababu wewe umetembea hapa kwetu mlimani, hakuna mtu amekuuliza. Si ametembea? Na nikaambia watu wamkaribishe. Ona walipe, bora walipe, si ndio? The way umekaribishwa pale, wachana na sisi tutembee mahali tunataka. And even if you want to pursue us, don't pursue us inside the church. Giseo jatend piny kuom yule tich kendo rem chopo singo manomiyo ganda jo Kenya kata mana bang' bedo ya pisa kuom higni 3 ka koro gisingo duoke pacho yiero mabiro. Iko barabara ameunda kweli. Kila rais ako na legacy yake. We want to challenge William Ruto. This is your 3rd year in power. Wewe unafanya nini? Kazi yako ni kuenda launch bed sitters. Sasa rais mzima atunaenda launch bed sitter, unapiga picha na mtoto kwa nyumba. Gachagua singo keto lela don bura mare dwe mar 5 gane ka bende osingo go dhoge pinye twak mare gi jofwambo kiny chieng' wuok tich. Na chama yetu iko tayari mwezi ya 5. Sawa sawa? Mnangoja chama yetu? Si mumehama kwa UDA? Don bucho ODM motimo ikruok mogik mar chako yiero margi mar gwenge counties duto mapacho ka kochakre odiechieng' makiny. Aka jafwambo marwa Cynthia Onyango leronwa, tend ODM wacho ne gisetimo ikruok makare kendo gin kod geno ni yiero no dhi timore yo mahuyanga matimore kang'ur moko to pod okwako yiero makamano. Yiero no mane ochakore gi kuonde luto mbulu kata polling units to sani ochomo wards. Duond bucho ODM ogoyo tung' mogik mar ikruok mar yiero ma igeno time counties duto 47 mapacho ka mar chiwo telo manyien e duond bura no kochakore kor gwenge. Kokalo e oboke moyiedhi, kuku mar tend ODM oyango ni yiero mogen timo wuok tich keto jogo mane oyier e yiero ma tarik 27 dwe mar 11 higa mokalo ma nying-gi osechwal mar chenro makamano. Wale watu ambao wanagombea viti ni kuhakikisha kwamba sisi hapa tuhakikisha kwamba haki imetimika kwa kila mmoja. Na tutaki kwamba haki hii inapotimizwa kukue kwamba kuna vurugu kutoka kwa wanaosimama kura. Tuje tufanye kura kwa pamoja kama wanachungwa na tuweze kutoka pale kila mtu akiwa ni sawa sawa. Magitimore
e kinde mang'ur to pod okwako moko kuom gwenge ma pacho ka e wi yiero ma kamano. Jokanyo e duond buch ODM e moko kuom gwenge kaka Mombasa, Dhiwa kaachiel kod Suba North nyo osegolo ywak ni moko kuom nyinge mag delegates manitiere listi ma yiero ma ODM oketo e mbui opogore gi mane oyier. Ok wayie gi list manogole e portal mar ODM. List mawacho ni women leader en Michael Otieno. Chairman man Main Street en youth ni. Ka giketo list machielo cha, macha wakia, be ne ok uneno jogo ka. Be onge ng'ama ong'egi e party ka. Wan gi thuolo manyicho wanwa National ODM Party. Ni yiero en tarik 7 ma jo ODM 10 Kenya mzima. Bi yiere. To yiero nyose yier kama wakia. Motelo ne ote makawuono, ODM bende nyochiwo milome mar yango kang' mar chungo chenro mar yiero e moko kuom gwenge. Yiero ma East Kamagak ma wuok tich ochungi nyaka tarik machielo ma ibiro landi, ka okang' makamano, bende okawne yiero mar rang'iny mar kar chung' od bura ma Kasipul ma ichano bagi chieng' tich adek. Yiero ma Embakasi East ma wuok tich kod tich adek bende ochungi. Moko kuom jokanyo mag ODM e kaunti ma Homa Bay okwayo delegates maggi mondo nyakwe e kinde yiero no. Ok wadwar ni mondo mi wayware. Wadwa mana ni wanyis ni wan gi lony mar timo demokrasi. Korka kore, ogai mar duond buch ODM Raila Odinga manyo loso Mombasa nyo okwayo jokanyo mondo ket kwe kendo tim yiero maonge kod sigu. Wakati uchaguzi ukifika, ODM itakuwa kwa kiwanja. Sio ODM itakuwa kwa kiwanja. Sasa mkifanya uchaguzi wa chama, nataka iwe urafiki. Friendly match. Hapana pigana sana, hapana sukumana, huyu ni ndugu yako. Akichaguliwa, sawa. Kama wewe umechaguliwa ni sawa. Manake chama ni yenu. Cynthia Onyango, Ramogi TV. Aput machugo duol mar IBC ojiw ni orure mapiyo mar chugo duol no thuolo ma ochiw kaka yoreso chenro mag duol no masani ochung'. Jodak ma kar chung' od bura ma Ugunja kod jokanye siasa ma alworano wacho ni gin kod geno mar biro bedo gi yiero madundo e kar chung' od burano bang' kane Opiyo Wandayi ne oyier kaka jatend migawo. Engineer Frederick ZB Owino ma en jal malaro kom mar kar chung' od bura ma Ugunja wacho ni gin kod geno ni IBC biro timo manyalore mar neno ni yiero madundo no mapodo kwamo tim mondo mi jopiny oyud ratichgi. Engineer Owino lose nyasi mane isidhe godo kaka jaduong' e gweng' ward ma Sigombre. Mang'eny okonego bed na constituency bet mango MP for more than 90 days. Sani koro wan wasekawo like 10 months without an MP. Manyiso ni jo Ugunja ok obedo represented. Mane tich mar MP. Ugunja wadwaro jatelo ma is dependable on. Maji geno kuome. Mung'e tije madhi tiyo kaka chik dwaro, kaka jopiny be dwaro mondo ji dongruok. Nikech en obiro ka torango jopiny yudo dongruok kaka gipango e chenro mag dongruok mag constituency. Mondo nyithindo som, thieth obed maber, gik jokonyre, ngima obed mayot maber njite. Mokuom jodong gweng' opuoyo paro mar chik ma miyo teko jodong gweng'. Ma bang' piny owacho kokalo e migawo mar arita kwa jopiny mondo mi ochiw pachgi ewi paro mar chik no makoro geto jiwo mbi kod lwasi maber ne jodong gweng'. Jatend migawo mar arita Kipchumba Murkomen wacho ni paro mar chik no geto nywando jodong gweng' e lai mar tend piny owacho mamalo kendo bero tudruok e kind piny owacho mamalo kod jopiny e kor gwenge kaka Otieno Daniel leronwa. Loso e nyim jood bura ndalo adek mokalo, jatend migawo mar arita Kipchumba Murkomen nodwaro mondo mi jopiny ochiw pachgi ewi paro mar chik mar tego lemo mar jodong gweng'. Owacho ni kokalo kuom paro makama, migawo mar arita geto miyo jodong gweng' teko mar tayo weche mag oganda e kor gwenge. Paro mar chikni wacho ni mondo ng'ato obed jaduong' gweng', nyaka jopiny yange kaka jaduong' gweng', nyaka obed ja Kenya kendo bed gi paro maliw, nyaka obed gi ng'eyo matut ewi gweng'no, kitgi gi timbegi e kind mamoko. To jaduong' gweng' nigi ting' mage. Kaluwore gi paro mar chikni, jaduong' gweng' biro bedo kod teko mar tayo gweng' modake, ndiko kendo rito ripode mag gik matimore e gweng'e, jiwo kwe, ritruok to kod loch maber e gweng'
ka otiyo kanyachiel gi riwruoge mamoko mag sirikal. Chiwo lai mar tudruok e kind oganda to kod sirikal kokalo kuom jalup ruoth kod konyo e tieko ywaruok mag dak e gweng'e kotiyo gi yore mopogore opogore mag tieko ywaruok kata alternative dispute resolution. Paroni mar chik osir kod jodong gweng' mawuok Kaluo mawacho ni gisebedo ka gikale midhiero buora ahinya midhiero mar omenda ka koro chenro makama biro konyogi ahinya. Wasebedo gi tich matek nikech wasebedo ka wayalo cases matindo tindo gieki, cases ma dho kisungu wacho ni iluongo ni AJS, Alternative Justice System. Kokadho public participation ibedo gi tich mayot nikech jomi idwa tiyo miritogi gin ema giyieri, ok itigi batite mang'o iritogi. Paro mar chikni biro mana dweche manok bang' migawo mar arita chiwo paro mar chiwo omenda ma balang' mar silings 7,000 dwe ka dwe kalore gi chal mar ochumi ma pachoka ne jodong gweng'. Paro ma bende jodong gweng' osiro. Paro mar siling 7,000 no ber moloyo nono, wawacho no lo nono nikech wanyalo yudo kaka sani ogochna kan mabor na bikaye atiyo ga piko to onge kuma atiye mana agolo pesa na moro matin atiyogo. To bende isechego eko bende nyalo bedo maber ka samoro iyudo credit no to bende iyudo gimo matin midhi donjo godo ei ot mondo mi at least in bende gima mari obed maber. Tino Daniel Ouma, Ramogi TV. Dakika inapago chiko bang' sadek maro tieno chenro eno imore hero kamano kumedo kete Ramogi TV eno mama Sonko Mikai Kiloke onyisa ni osebedo mos gi won pare Kevin Dada okwa ruoth mondo mi okel kwe ne jomo ito jogegi elit wacho ni owadgi Polo Chola gi jogwasite okawo mos mage gi family mar Mary Imbo to kamana hinya gin kanyo gi kuyo galo jaduong' margi Musa hinya ruoth mondo mi omedu teko. Nicholas Kawuok Mwiregwa wacho ni Gachagua weche mang'eny ger ode. Aya, neno ka bende ouko ogeno wacho ni oworo siasa mar piny Kenya ilao ng'ato nyake kanisa manok gen gima ber kendo en gima ok owinjo bed ni timore. Neno kanyo ote mano moor kae agi kansela Isdori Jakaboch Ndhiwa. Isdori wacho kacha ni mano Isdori Omolo majako nyango Rabala Ndhiwa wacho te omos mang'eny ne thoe mag masira kod obila monegore gi magina konegore gi magina okawo mana ngima ne wuon kodere kamano wacho no kwa okwe kod lemo seche gi mag yiero mar ODM party kod koth endo wacho ni ng'eny ahinya oganda mondo mi obed motango. Chieng'o mwane ni kacha kia kaunti ma Kisumu nyisa kanyo ni koth chuma pek Kisumu kata kamano intie kodwa chenro oro ote mag mos ne familia mar obila kata mos mar familia mar obila mokawo ngimane kod mano mar nyithindo Omabe okomiga marita kwe mondo mi okawie tuo mar obwongo kata depression e okang' mamalo mondo mi waduok chien tim mar deruok. Wacho ni mano gin wechego mabende dwaro lemo. Eno Benjamin Pilot mar Ndhiwa mora hinya gi chendo gin gien la Jacinta Ochido ginyar God Mesa mosie pero kamana hinya kuom kete Ramogi TV. Mama Beldin kantiere Kochia Beldin Oricho kantie Kochia kanyo gi wuode Erika Caronelli Oricho giduto gin tere koda kata kamano gin kanyo gi kuyo bang' lalo Polycarp Oricho magiwacho kacha no ito ngimane masira marapaya yo ma ok ni kare Nyasaye mondo mi ocho makende siga bende koru kale matek. Neno bende ote mar Ajuang Jaseme mar Ogango Kaboch wacho ni jomo wito ngimagi en lita hinya wacho ni okwayo mos mang'eny gik matimore pacho kae wacho no mako dhoge. Pastor Juma Orundu wacho ni en tiere kod oworo lweny matimore nyaka e kanisa mane Gachagua dhi wacho ni kinde ni en kinde mabende en gino mabende dwaro lamo. Ote mar Jakom Gideon Midega Nyakwadorka wuod Yomo Gango wacho ni en gosiep ne Rikondi jo wuod gi Raymond Omolo Duncan Wanga gi Jojo Kode gi speaker wacho ni gimobilo timo Homa Bay ok en gima kare kendo wacho ni en gima leta ahinya mabiro timore county no ma Homa Bay. Nyasaye mondo me chuny familia go ano kathuche gi mag kuyo thoro mako chunyo ganda Nyakwaro mga Juang miya eno kanyo ote kanyo mo ora gi James nisa kacha ni entiere kodwa e chendo kata kamano wacho ni wechego mag siasa jo siasa orange kaka timo siasa oko mar kanisa kata kelo weche mag siasa oko mar kuondego mag lamo wacho ni ok en gima ber ka koro wechego mag siasa donyo nyaka kuondego mileme. Jono Leak wacho kanyo ni piny orumo lakini
kichwanyori gi dhako to kiketie nyithindo. Ket nyithindo bende imisum, wacho ni ok en gima kare. Benta Charles nyisa kacha cha ni Kenya kae dwaro lamo, lit kendo lit, entie kare Nairobi. Masi Nyaganga biro wacho ni Kisumu Nyamasare wacho gichopo ne makare, oyo matinya korom ga juang maino imore kikidhi mabor. Matich matek manade ni. Nanunua dawa nikidhani itamaliza nyasi na makwekwe. Sasa ona hii. Nyasi imemea hata kusina mahindi. Ni shida gani hii? Baby question tonight. Kwa jirani mbona inameremeta? Acha nikomuuliza anatumia nini jamii? Wajiro, ile dawa tulinunua iligonga dipo. Wanambodi. Samba yako inameremeta na yangu imechakaa ndugu yangu. Ulitumia nini? Sikoropa. Ati kolopa. Kolopa 300 OD huangamiza kwekwe na aina zote za nyasi kwenye shamba la mahindi kwa kiwango kidogo tu cha mililita 100 kwenye bomba la lita 20. Kolopa 300 OD humaliza kabisa kwekwe na nyasi sugu. Gonga ndipo msimu huu. Tumia Kolopa, a product of Osho Chemical Industries Limited. My favorite fruity, my flavor slaps. Mirinda, flavor so good it slaps. Enjoy the flavorlicious, refreshing taste of Mirinda Green Apple. Mirinda, flavor so good it slaps. Citizen Joker, home of discount. Whether you're getting ready for the Easter holiday or checking off your shopping list, we've got you covered. Get 2-pack of 2 kg premium wheat flour for $318, down from $344. 2-pack of 2 kg Pishori aromatic rice for $1,018, down from $1,210. 3 liters of cooking oil at $799, down from $1,060. 2-pack of 2 kg sugar, $578, and salt at just 35 shillings. That's a total of 2,748, meaning you will save a whopping 501 shillings. It's easy. Dial *487*5#. Select your Easter package, make your payment, and pick up your basket at any Quick Mart supermarket near you. Citizen Joker, home of discount. Radio Ramogi, Cartoon Jaluo. Radio Ramogi. Machiegni kero nyakorom ga juang chenro no imore wadhi mbele gi weche manyien. Apisas makedo gi yedhe mamero ji e pacho ka Nakada omako ji ariyo kendo ndhiyo mwandu mabandia mane ogioheo $2.9 sub county ma Usigu mayudre e county ma Siaya. Apisas mag Nakada kutane kod Nicholas Kosgei omonjo chiro manyamonye pedha magi mako nyasore katonde magandiwo ma oko puodhi kod ndawa mabandia. Kolose kinde chendo no, Kosgei koni negi timo monj marapoya kendo ondhiyo jo hala mong'ere e uso yedhe mamero ji. Akura chija ariyo manyingi Francis Odhiambo kod Evelyn Atieno odin negi tesendo bila mabondo ka ibiro chwalgi e nyim doho tarik 7 dwene. We went to Nyamonye market that is within the Bondo jurisdiction following an information of a notorious drug dealer and an illicit trader. We found cannabis sativa, which is yet to be tested. That is around 4,600 sticks. We had 168 tariffs and 11 brooms.
8 cartons of Supermatch Spirits made from Uganda. We had a Challenger, 118 pieces, each with 24 in each carton. So we managed to arrest 2. The goods has been valued to weight 2.9 million Kenya shillings. Bad migao mochung'ne koro chal kor lwasi kata Kenya Met Department oyango ni koth mapek biro medo chwe gwenge makaluo kod aluora mar Nam Lolwe ka koro gilero ne oganda mondo mi obed kod rito e kinde ma koth chwe. Jopur bende jiwo mondo mi obed motang' e kinde ni kaluwore gi milome mano olandi mandala bich mabiro. Professor Luoch ntiere kod ler. Duol ma ochung'ne koro chal mar kor lwasi Kenya Met oyango ni koth dhi chwe kadok chien e thoth gwenge ma pacho kae kaka dwe medo sudo. E counties mantiere aluora mar Nam Lolwe koth dhi medo chwe. E koro mar Kenya Meteorological Department mar tarik 6 dwe mar 4 nyaka tarik 9 dwe mar 4 koth dhi medo chwe gwenge mag Nam Lolwe kama oting'o counties ma Kisumu, Migori, Siaya, Homa Bay, Kisii kod Nyamira e kind mamoko. Ka gwenge mag Kenya madiere kod Nairobi dhi yudo koth bende e kindeno. Nam Chumbi bende koth dhi goyo. Kodhni dhi chwe seche mag odiochieng' kod mago mag otieno. Liet e gwenge mag Nam Lolwe kar odiochieng' biro dhi malo nyaka nyiriri 31 ka otieno to liet biro lwar nyaka nyiriri 10. Penjo en ni mae timore nang'o? Medruok mar koth biro betie nyaka dweni duto kendo ka wachako dwe mar 5 onego bedie to koro ka chopo kore kanyo onego bed ochako dok piny. Nimar season kata thuolo mar koth en dwe mar 3 gi 4 gi 5. Koro ka koro chopo dwe mar 5 to onego bed odok mos kendo dwe mar 6 to koro odok matin nikech mano to koro koth mar yugni. Koth nyalo kelo lal ne jopur e kor gwenge. Ikruok onego ket malong'o e kindegi. Medruok mar koth ok onego bed ni hinyo jopur. Nitie kuonde moko ma wantie gi chandruok kaka Nyando, Ahero, gin to onego bed ni giseikore. Along Nyando ka ok onego bed ni ng'ato opidhe kata lot. Mana kaka osebedo ka iwinjo, en mana ni Nyando kod Homa Bay mosebedo ka kale midhiero. Kaunti ma Siaya bende koro isiemo kaluwore kod pith monego gibed godo. Area ma Nyadorera ne wawacho negi e dwe mar 2, dwe mar 3 kendo dwe mar 2 ni gipidhe gigo ma ok nyal kawo ndalo mang'eny machop dwe mar 4 ma pi kethi. Koro areas go ok ber ka ng'ato pidhe gik moko kaka bando. Piola osebedo ka daro ji, kendo sani jopiny modak aluora mag Nam Lolwe onego bed akicha nikech aoche moko maonge ohinga motegno. Wan ga aoche adek e Kisumu ka. Nitie Nyando to kod aora ma Awach. Then kama nitie Siaya wan gi Yala kod aora miluongo ni Nzoia. Kuonde gi nitie kaka kuonde ma gipuke pi. Depending on dikes molos negi. Samoro dike break kata dike oti. Koro ka koth obiro to muomo kendo donjo e puothe. Tapo nikech jopur gi ong'e gigi. Gin jok mong'e gigi ging'e. Jopiny koro ikwayo mondo rwak lewni makelo liet kendo oket maino e neno ni milome okaw e okang' mamalo. Dhi Nyandorera nitie River Nzoia nitiere Asensa maka pi gi kamoro to omuoch ka bonde omuoch matek kabisa. Kinde mwawuotho e alwora mar Lake Victoria ka akwayo jothurwa ni uteme urwak kata kala katek kata pat mondo kik iwuoth gi tindi nono kinyono lo mondo lightning ohinyi. Koro akwayo jopiny ni wachike witwa ne early warning mag jo Kenya Meteorological Department gi. Cleophas Oluoch, Ramogi TV, Nairobi. Tan Munispa mar Awendo dwaro ni duokne lope manoket tenge onego tigode Yarobwa ma Awendo mayande pod ne oketi e lwet kambi mar Sony mondo mi opidhie niang'. Tend alworano dwaro ni tim mano kapok ochiw kambino oko e yor Kodesa. Jafwambo marwa George miyowa ler koya kaunti no ma Migori. Ma piny owacho osekawo machako chenro mar deso kambino mar Sony osebedo ka kelo paro mopogore opogore ka wuok kuom moko moganda e kaunti ma Migori. Gima osebedo ka koro kelo piny mathoth ka otendeko chenro ni mar piny owacho mar deso kambino mar Sony en ni piny owacho dhi deso kambini kende koso nyaka lope ma ipure niang' ma oganda wacho ne gin mane gichiwo. E seche ma ito duoko ni ka wuok kuom piny owacho, Ten Munispa ma Awendo dwaro mondo koro piny owacho ochiwnegi bath lowo ma kambini mar Sony pure niang' kapok odes kambini mondo giti godo e Yarobwa ma Awendo. To jok nyithindwa mabiro bang'e
biro ka koro ji ochako nyuolore kata nyadipar. To sani king'iyo kaka wendo bedo, ji opong' gik moko obagore. Koro municipal board manyicha noyier ka gi sirikal matiyo masani. Kapok gi sign wach mar ni josoni ni koro mi ng'ato, gikwong gipognwa lo mano kak masani koro ji encroach ma ji odake makara soni koro puro mopong'o town ni giwenwa koro gimi the new owner a defined area of the operation. Jakom mar board municipal ma wendo Isaac Ochieng wacho ni nitie lope mane oketenge ma onego tige arabo ma wendo ma pod ne oket lwet kambi ma soni mondo dhi nyime kod pure niang' ka bende sa koro chopo ma onego chiw lopegi. Soni ne nitiere part of land mar awendo denda wendo mamoko ka wendo pod ne thin mane pod omiye pod orito ka wendo pod tin no nyalo time gigene to koro chopo kama koro wendo dongo en ng'ama ng'ongo odwaro mondo en bende koro ger gigene oket gigene obed kare maa emomiyo kane wabedo piny kwaseyudo wach ni koro idwa ket gine lwet ng'ama chielo to wadwaro bende ni koro mondo mi part lobwa cha mondo koro miwago oduoge. Board ma municipal ma wendo wacho ni boma wendo sani koro diny kendo nitiere chenro mag dongruok mathoth bende koro ok nyadhi nyime nikech tin malo. Wadwaro stadium sama wantiere goni kata na kama inyalo go picha dola onge mano komiwa oduognwa land wacha to wanyalo yudo kaka watimo gik molel motigo pige motigo ka nyaka wayud kuonde makoro ka ochomgi to ginyalo ringo gidhiye kama wachomie gigi gi dala maduong' ma ji odhure ni onge. Wakwayo management ke gino siepewa kendo onge, we are not in fighting at all mondo jopiny obnwang haki margi. Nyaka sani boma wendo onge kata kod lo ma inyalo kete kama ichoke yugi loso lai ma chilo ma oting'o minyaga ma onge ka sewerage system ka achiel kod mamoko. Ji chiemo gik moko yugi ichoko ka gik moko nitie michoko ka ere kumwa dwa witogi ji duto mathok nigi kuonde gi miikogie nitie joma tho ka maonge background minyalo tergie. George Juma, Ramogi TV, Migori. Kwaya wende nyakoro mga juang kaka pile wachako juma kod manyosi kendo miyo nyalo buonjo e chenro mar Masakwit. Wata nyambago choko nwa weche kendo keto wang' achiel e yo machal kod ma. Wi matin. Ni in kod wach gi jomage? Jokata. Okay, to jokata otimo ang'o ba? Timo ni ok mar apare. Ikia kata gima gole liel to kabiro ni tok na tiwona marach. Ikoni isolo e liel kasto ikia kata gima gole liel to kabiro ni tok na tiwona marach. Lokuru pacho gima kelo mana tij tedo gi tokonwa. Wa umuoch ne jokata. Kaka umuoch ne jokata no bende kaka nyi umuoch ne ichungwa. Alright. Bang'e gavana Manyeri uyudo ang'owa? Tunafurahi kwa sababu rais amekuja na hii wiki imekuwa nzuri kwa sababu tumepata marupurupu. Ang'o? Tumepata marupurupu. Yawa. Tungetaka awe akiendelea kuja kwa sababu akija marupurupu yanapatikana na tuna furaha. Sawa. Koro uruake koso. Lakini mwito ni ule ule. Tuko pale pale. Ukimwona mwambie Mheshimiwa Rais wewe ni kingpin wa Kenya. Lakini kwa mlima una wenyewe. Wanyon Bolilo. Ruth Odinga Nyakamami wach Kiswahili. Mimi ukaniona, mimi unaniona vile mimi niko Bonge, nimetoka Kisumu kule. Kisumu wapi? Nimetoka Kisumu kule kuja mpaka hapa. Jatelo. Ala, jo Kakamega otimang'o? Sijakuja kucheza. Inatakikana nyinyi wa Kakamega mkuwe mkijivuna, msikie vizuri. Toka ugikipiem. Mayo, aya. Josiaya. Wuod Siaya wacho ni lawe wanawa. Musa no kang'wech ringre koda kilawa koni gi koni ma kumora mora madhi eten ng'wech kumora mora monegi ogilo ten kite. Wawinji matut ahinya. Nikech gimoro achiel an onge ng'ama ong'e chama ma support. An ji nena ka wuoyo awacho ni obedo kama lakini ok ibong'eyo. Sawa sawa. Miss Oron ni kaindi. Miss Oron. I'm the one whom I bought that phone.
and I gave him as my dear love. Jowa, to mano nyalo bedo ni era mopoto, kose? My advice is just to for that person to read in the book of Corinthians. He will get the message of love. Bas, ong'er maluor emadak, to mariek bende nyejore. To jok molony e goyo abal tinde tiyo kod boya kata matres. Mago ema sako it kod Walter Nyambaga. Moso dhina Mrs. Oron dako matiyo matek ahinya. Wadhi mbele, mond liete mawuok e alwora mar Nyanza. Koro omed singnegi ni gibiro dhi nyime kod yudo kony mar gedo magudi e chenro ma itawo kod jagoro mong'ere migawo mar arita Dr. Raymond Omolo. Chenro no midendo ni Widows Empowerment Program kawuono norienyo ler e ngima miyo moro mawuok Kadero e Iseme sub-county bang' kano miye ot manyien moger kod chenro no. Grace Abuom ma en achiliel osebedo kodak e ot mobasi kod ogunde tok kane wuon pargi nindo. Kopogore kod gedo magudi, chenro no bende chiwo kombe kod hema ne mond liete mondo omi okonygi e yuto mag kod omenda mag chako ohala. Ema en Nyasacha motuda gi Mheshimiwa Raymond Omolo makoro kelo na wafuasi gite plus jatelo malo. Nyasaye mondo med gwedho Raymond Omolo, ogwedhe. Kaka widows kasebedo ka wuotho e group ka group, sebedo ka wagedo negi, twamiyogi pesa ohala, twamiyogi nyaka kombe ma ginyalo haya. Osetimore maber nikech kila wakati ma gin gi shida moro amora ikonyogi gi Dr. Raymond Omolo. Achiel kuom widows go miluongo ni Grace ne okwayo ot, nowacho ni onge ot maber, to jowetegi nosiro, nowacho ni mamano ni matek kabisa. Eniga achiel nyakorom gajuang' nyaka ne jo Kenya wit Jamadar Francis Omondi Ogola e masira mar ndege mano podho yoho mar Okak. Tho mar Jamadar Ogola noweyo ka Kenya okuyo kendo nyaka sane piny Alego oganda pontiere kod lit ka familia mar Ogola hum nono fuok mane Jamadar oweyo. Mond liete mane ogero mane ogeno sir mar Jamadar bende pi wengegi pod nitie ka giparo midhiero ma gikale. Walter Nyambaga nolimo gweng' Manduru e Alego kendo losonwa ripod no yo machal kod ma. Tarik 18 dwe mar Ang'wen higa mar 2024, piny Kenya ne oyuso kod kuyo matamre gi nono bang' wach muoch ni ndek jolweny mar KF-1501 ne olwar e gwenge ma Sidar mayudore Kabene County ma Elgeyo Marakwet. E sechego ne ok oyangore ni gin ng'a gini mane owito ngimagi e masira no, e kinde manomiyo chuny oganda jo Kenya pod ne medo kuyo kagoyo kibikibi kod kibaji mathoth. Wakati tukaenda hivi tukapata ndege imetawanyika kila kona, tukapata watu wameungua na moto mkali ilikuwa, tukaingia ndani tukatoa watu. Midhiambo no, jatend piny William Ruto kod jolweny mamoko ne ogolo twak e kar jot mar jatend piny ma Nairobi. I am deeply saddened to announce the passing on of General Francis Omondi Ogola, the chief of the Kenya Defence Forces. Lendo mane ochudho chuny familia mar Mzee Oyeyo Ogola bang' yango ni jolweny ochiko kanyakla kod Jamadar mar Kenya, Jamadar Francis Omondi Ogola, owito ngimane. Bang' jatend piny Kenya lando ndalo 3 mar kuyo kaluwore kod lwar mar otiyo piadho winy. Chenro mar kowo ringre Ogola thurgi Alego ne ogweng' wech. Kendo nyaka lap mar ndeke ma Kisumu International Airport, Ogola ne oluwo apaya mare mapile. E kindeno, oganda ne pi wengegi mol kalakala ka gikowo wuodgi. Jamadar onindo. Kata kamano, kawuono pogruok nitiere apayani mane opong' chien ka ikowo Ogola. Higa achiel bang' iko Jamadar, Ramogi TV yiero mar dok bilo mbaka kod Canon Ezekias Ogola, ma en owadgi Ogola mar winjo kaka gisebedo ka gidhach kendo kongi matoko jal mane sirogi kendo bedo kaka pong' marego e dalagi ne magoro olalgo. To pod ok oyot nyaka sama loseni.
nikech kamane ne jenolo mako ne duong' big nane wuoyi maduong' ting' koro maka. Mana kaka oting'o tieng' dar kod mwandune tok tieko dar, kendo mana kaka pek mar liel wuon liele mong'eyo lich mar tho Jamadar Ogolla. Olero ni ne omakogi mana bang' ji ne dar tok iko, kendo kata sirikal bende ne odar kanyakla kod ji nyaka chiel kawuono. Vile mazishi ilikwisha, hakuna mtu ameshawahi kuja hata kutuambia this is the way forward. Nisi tumokwamo nitie kechi moko doketo geno gi kuom jenol aeja, moko onge jonyuolgi, moko be jonyuolgi nitie to onge yuto, koro jenol nokawo tingi. Masani an sure an moko biti mabudho kati miye mok nyalo dhi kati skul. Amen. E dala gi Jamadar, wuon mare masani jaiga 101 yudo jipo kowuok kuom jokanisa kanyakla kod osiepe. Kata kamano Kanon lero ni pek mar rito jaduong' ma hike oseniang' ok osebedo mayot, kendo tok Jamadar wito ngimane, jaduong' pok kwe oduogo kuome kaluwore kod igni ma entiere godo, ma bende chuno ni nyaka kinde ka kinde yud thieth makende mondo okow godo ngima. Kicheng tuoche mopogore opogore, diabetes, high blood pressure, del mailo, to gigi te dwaro yien maber. And then the next thing be onego chamo olembe seche duto. Olembe gi bende moko tek ok nyal nyiewo sate. Chiemo bende timo chamo opogore opogore, onego cham rech, ring'o kata owang' motim nade. To gigi king'iyo gi kidwa luwogi step by step ok en pesa matin. Ayo seche moko be tuo bende tere kaka Kisumu, nyaka imany transport, nyaka imany fuel. Kech ok biting' e wi social support bo dwaro nyaka be ji bedo kode machiegni, jolemo be sama biro, sama gibiro no be nyaka imadhi ta chai moro. Koro the key factor manyalo wacho en wach Nyasaye mosekonyo most molo gimoro amora. Jamadar mane oyangore kaka otiep yadh winy e kama gwen toye opea. Kanon konowa ni pekgo duto ne oduogo ne nyithindo mane ichulo negi pesa mag somo, bende range kod pekgo ka gin kod geno ni samoro geno pod nitiere. Mon liete mabe nokonyo be nowinjo matek, makata achiel kuom kendo winjo ni jenolo nindo not for the following day. En wuoyi marikni kendo ne en nyathi mabe mohero ji kendo ohero tich, ler bo noler. Ondamo 200 kowuok e dala Kanon wachopo Kaperes Owino. E dalane nitiere akumba mar lum molosi mong'ith, inyalo ng'woni mapiyo kiparo ni chunye okwe ka pi kendo ni mano en ataro mar chuny Peres Owino koparo kaka Jamadar ne miye kony. Ochako konya kata kapok odhi lweny kiako ki e kos to seche duto ne en koda machiegni. Peres en achiel kuom mon liete mane yudo sir mar Jamadar Francis Ogolla, kendo ne miyo gi kongima manyamonge. Jamadar nowawa gi kanyo. E lela wang'e, pi wang'e mol ka lwete kendo okumbone siro godo wiye, kendo goyo tamsi e ngimane makiny kaluwore ni sir mane oyudo kowuok kuom Jamadar Ogolla gi sani onge, kendo jal mane sire gi sani oling' thithithi e piny jokoling' thi. Gino mawe kod chuny madang'ne. Nene jaduong' onindo kae to biro to wachona ni kik abed gi chandruok, ubro kawo ting'na. Koro nokawo kaka puonjo nyithindo koro sani otek moromo, nikech kanyo cha tienda ni ochakre to nene ni gimoro emogwaro achien, koro duogo kuot budenda duto kuot, koro atuo ma ok anyal. E juma achiel kapok Jamadar Francis Ogolla ne owito ngimane, ne owinjore ochopie kanisa mar ACK St. Thomas Nduru, kanisa mane ochiwe sir mar gedone. Kata kamano tho ma ok yieng' ne olal kode. Kawuone kanisa kaoling'. Kata kamano Warado kod Jennifer Wuor man kod ofungu mar yawo hekalu mar Ruoth en opimono ni gik makale pache. Okoni kane oneno ka ji donjo e kanisa to paro ni Jamadar Ogolla ema debed ni obiro. General kano biro an manoyudaga. Koro kano se biro monwang'a tan mana yawne church. Koro donjo rango gik matimore e church. E kata odoko ni kanisa pichni kendo ler gi oko,
oinga ma ochiel godo kanisa pok ne otieki. Nyaka ne general dhi, dongruok wato dok chien. Nikech gik manoweyo nonego tim pok otimore. Nonego bed ni gero nwa hall pok ogeri. Nonego bed ni fence nwa church pok otimore. Jodak manie alwora Manduru kod Alengo neni kod geno mar biro yudo thuolo moko e lweny. Geno bende oganda ma Siaya County chino kod wengegi kata kamano mano pok otimore nyaka sani. Kanogolo tho to ne waparo ni samoro wanyalo bedo ni nitie ng'ama nyalo dino fuok manogola ni nitie, to nyaka sani ok waseneno nikech support manogola chiwo ogola ne puonjo nyithindo kata nyithindo makiye nomiyo support, mondo mag liete nokonyo kendo nyithindo nindike tije. To nwaparo ni piny owacho ma Kenya ka ne nyalo chiwo support machal kod mano. Nyaka sani waseng'iyo koni kod koni to kwaseneno. Nyaka ne general ogolo tho, geno mane president omiyowa kane obiro e liendo ogola ok waseneno. Familia Ogola wacho ni bang' tho mare onge welo kata sirikal moseduogo yweyo pi wang' kodgi e yor osiep. Sechegi mabiro dipo na dhi dala ne kuntra ato dala na kata pok an mobire. Do tie moro achiel manosiepwa to wanyalo losi sim to mabiro kae to tin. Owadgi Jamadar gikone to bedo kod ote makende. Tin koro maka an man machiegni. Koro miyo okoyot. Jakoram Kajwang' ma en achiel kuom kanisa mane Jamadar Francis Ogola ochiwe sir mar gedo mare. Kata kamano to kama goro lal kode mathoth pod dwani mondo timre. Achiel kuomgi en gedo mar ohinga ma orito kanisa niendi manyaka chop seche gendi pok otieki. Walter Nyambaga, Ramogi TV, Ndoro, Siaya County. To kamano nya Walter Nyambaga ino kutis tinga oganyo wacho ni wach tho mar Jamadar no. Eno chama bende pod lit ne oganda kendo pod inyo chunya ahinya. Eno bende Curtis Otieno kantiere Bondo Kanyamranje wacho ni min gi Helda Yada kod wuon gi Charles Ojonyo gin kire kod kaka wacho ni Kenya kae makoro chal ka gima pinye morumo kusang'o watimore pacho kae. Kauli Bernard kantiere Migori wacho ni entiere kodwa e chenro kata kamano goyo mos ne Joma Bay kuom masira mar tho kod jokisi bende mano motimore bang' orofa ruombore piny. Wacho kanyo ni Governor ma Migori Dr. Chilayako okawo mos mage to kamano ahinya Sergeant Medano kanyo ote kanyo moora Gimorin wacho ni entiere kodwa e chenro kendo mora ahinya gi chenro mar oimore. Engineer Fred Okelo nyakwar nyapi kantie Kabondo wacho ni nowa malera ahinya wacho ni gin gi Jokeo Nyang'wen SDA duto kakoro gichana rambe mar gero od lamo tarik 12 dwe manyien wacho ni gintie kod chenro makamago ka gigeto mar igolo solro mar konyo choko gero kanisa no. Bende eno kanyo ote mar Honorable Ajali wacho ni nyaka wakwed hooliganism ma imonjo godo ute mag lamo. Wanene Migori koni kata wacho ni okenti maber ahinya kanisa waketo obed maler kinde duto kendo bed kanyo makar lamo. Jawarianda ja kaneni kachi wacho ni nitie kodwa ka nitie Warianda Beach kato Tob Obondi wacho ni weche gidonjone e yo makare nitie Kayole kaito George Frederick Ogonda wacho ni nitie Taveta wacho ni omora ahinya gi weche manyien kaka chopo ne gi omako dhogen ni kaka dhano wito ngimagi okang' mamalo. Kanisa ma onego lami Nyasaye bende wacho ni oket lweny kore machwadore. Wacho ni omako dhoge ahinya nitie kodwa Gimina Tonyo Tonison gi Jonomia Church Taveta wacho no kawo mos mage. Godino Chieng wacho kanyo ni Wuoro Masako it Nyambaga chono yie gare na wuodala tich maler. Kaito George Frederick Ogonda ni kacha kendo opija chuma opija wacho kacha ni entie Nyamasari ya Kisumu oneno wa yo makare ahinya. Kod mina ode Mama Brighton aseko ker kod chuma duto ma Kisumu ni mor gi weche gi nyakona wa yo matino do kod mago mag tuke chendo ni mar oimore kikidhi mabor. Discover
Discover faith, history, and culture with View Travel's Uganda Martyrs Journey from 1st to 4th June 2025. A journey of learning, reflection, and spiritual enrichment. Walk the Martyrs Trail, visit sacred cathedrals, experience Pilgrim Day at Namugongo Shrine, and explore vibrant Kampala. Starting from $925 per person sharing, tailored just for you. With View Travel, pilgrimage yako iko sorted. Book now and lipa pole pole. Visit viewtravel.com or call and WhatsApp 0703 254 254. View Travel. Dream. Explore. Discover. Bin pirumo ni kendo. Gi Power Tank kikibedi kod kibaji mar nok mar pi. Power Tank sani osesidhi e nyadhi mar Super Brands nikech ber mare kod rang'iny mar loso mare. Power Tank olos kod gigo mantie rang'iny mar gigo miloso gik ma ikane chiemo. Ochayo chieng' en plastic moluor nyadiriyo mondo mi odak aming'a. Obiro konyi ka tindo higni 10 to nego odak kuom higni 30. Wakeli tangi ma inyiewo kodwa nyaka kama intiere nono monge chudo moro amora. Inyalo nyiewo mari online kata kiyo atol na mar 077 900 000. Moridu mari kawuono. Feel and chill with the Power Tank. I don't scare elderly. Watu wazee siwastui, watoto wadogo siwastui. Obedhe hutumia do mingi sana kwa damages. Enda place kitu ya mtu inaharibika, ama mtu avunjike mguu, ama mtu akimbia aumie. Lazima nimpeleke OC, atibiwe na ni make sure ako sawa. Watch this story and more. Download the Citizen Digital app or visit www.citizendigital.com and find the Citizen Originals portal. Kenya's #1 app, Citizen Digital. Ok an emasechiko. Beduru giteko, kendo beduru gichir. Kik uluor. Kik kweduru ni mar Ruoth Nyasaye ma Nyasachu biro bedo kodu kuonde duto. Yudo beduru gi teko kaka skiza tune mari di *811*414#. Tim mar Shujaa otieke thuolo mar ariyo tuke mag rugby tielo mar Singapore Sevens